Kwani mbele nyakura mgajuang jalup japuonj maduong mar skund primar machemoe mantiere ward mabartabwa e karchungod bura mabaringo North County mabaringo nochwade gi magina ma owito ngimane otieno manyoro. Monj manyotim gi jonjore mapok ong'ere nyaka sani. Mabiro mana ndalo mano kende bang' monj machielo maket gi mano notim gi jonjore go kama ji 5 nowito ngimagi e gwenge machemoe kod ng'ara tuko Baringo North County mabaringo. En monj makoro weyo jodak ma ward mabatabwa e county mabaringo gi koyo. Jalup japuonj maduong ma skund primar machemoe nyowuok e skundno saa 4 otieno manyoro bang' bede duty. Nyogo mbaka gi matron mar skundno kod jachiw arita e rangache kanowuok ochomo dalane. Chemoe ilikuwa ni shule tayari ilikuwa imefungwa, lakini kwa sababu ya ile upendo wake kuwa shujaa katika eneo hilo ndio mnaona shule ya Tuluki inaendelea. Kata kamano ne okochopo dala. Jonjore mano manore gi lweny mager nomo nje mochwade gi magina kendo wito ngimane kanyo. Mwalimu mwenye amejitolea, ametoa maisha yake, anakalia watoto mpaka saa 5 ya usiku. Akienda kwake anapigwa risasi. Your Excellency, nimeangalia vile huyo mtu amepigwa risasi. It is painful. Nek mar jalup japuonj maduong no biro mana ndalo machuok kende bang' monj machielo manoweyo ka ji 5 onegi e gwenge machemoe kod ng'ara tuko kama koro kelo kwan jogo mosewito ngimagi nyaka 6 e kind thuolo mar ndalo 5. How many people should die that now this thing should stop? Let the government take action. I am sure this government that we serve, we voted for, know these bandits, they have intelligence over the same. We even have intelligence that yesterday one of the chiefs along that area was given intelligence that those people have come. Jodak mabaringo koro kwa piny owacho mondo med jiw arita e gwengego ka penjo mathoth madanyuolore ewi medruok mag monj kod nek e gwenge mabaringo. If this thing was happening in Sugoi, if this thing was happening in Nandi, if this thing was happening somewhere where near your farm is, this nonsense would have stopped. But because it is happening in Bartabwa, where you don't have a relative, where you don't have any close friend, Your Excellency, unfortunately, we are dying like flies. Sasa juzi tulipitia pia shida kama hii. I lost my dad, anaitwa Prekum, and then my 2 uncles. Sasa nimekuja tena Baringo nikapata the same problem. So nataka tu niulize President, bado hao ni bandits ama ni watu wanawinda watu? Surely mtu mwalimu anashika choka amekuwa na ng'ombe. Ringre japuonjno noyudi okinyi makawuono ka en kod adhonde mag magina ya goge ka nonro mar magina nonyiso pek mar bunde ma jonjorego notiyogo ka gima demi neg japuonjno to pok ong'ere nyaka sani. Personally, I am ashamed to lose people every day, to lose professionals every day, to lose young people every day, and to accumulate widows and orphans. What is the interest behind this kind of killings, where they kill an innocent woman, a child, and killing a teacher who serves their society? I think if you are a teacher, you should shout where you are in all this corner of Kenya. Ringre japuonjno noteri e kar kano ringre joma otho Baringo County Referral. Midhiero mar oula pod medo kwako gwenge